Marcel nang'e nitiere gino midwa medo wadong' gi dak ariyo kende to wadhi e yweyo ami thuolo makamano mar mondo mi nyiswa ne ni jogo ma odak kod ng'ol joma mine rawere kaachiel kod jogo mantiere gwenge mwanyalo wacho ni gin marginalized areas bende oserit ratiro mar gi yo makare adiera. Erokamano Joyce, mokwongo kapok adonjo ni yiena mondo a correct Mark police ok timnwa favor by protecting us. Man kata in sani kiwacho ni ok itimang isamang anasumo economics kiwacho ki in team economics donge to sani wacho ni an adwa dhi bet adwa dhi yalo ok itimna favor by yalo. That is your work. Police gi chulo gi mondo giti tijno mako wacho ni an ok adwa bet police adwa dhi bet jalendo kodhi to dhi chako lendo no kotimnwa favor mano tije ichule ni tijino endo. Koro kar siku wacho ni police to tich mate mane momi ichule mane momiyo en kanyo en raticha nikech agolo tax mondo timre nade chule go mondo timre nade orita iwinjo nuone ni ogolo tax mondo ochul police mondo rito iwinjo tax migolo no ichulo police mondo riti kiwacho igolo ga tax. Koro kiapo ni okigol ga tax police nyalo wacho ni ok ochule momiyo ok wanyal riti tidoga ka koro igolo tax ochule en ma pod bunde moko migo ga ka iseno japiny madhi ng'anyo koting'o bunde. Ere gima rach ka wamiyo jo bilagi jiwruok nikech seche moko eno ka jok moko kwenda ahinya kimiyo mana jo bilagi jiwruok. Ere gima rach gi mano kono gimiya giti ka giparo ni gitimonwa favor onego bed ni gitiyo nikech mano e gima no owacho no nikech seche midhi ga tich nitiere rules be mag ga tich moro amora mitiyo dongo promise ni an obro rito nikech mane tich man oseyier. Koro mane gima nyalo koni. Koro kwadoke penjo mani penja Joyce make mana gi kanyo abodugo gi penjo